Erokamano ahinya Pascal Norbert. William Deka wachori mogik. Wachna mogik en midhiero. Ang'eni sa osedhi. Tich abich matakatifu ne en tich abich mokalo. Kendo midhiero ni tich abich matakatifu ne ma wane gi lemb jo Kristo maduong' mogik. To elemono walemona eklesia, papa, jo biskop gi jotend kanisa, jotend piny, jomodhier, jomasandre, to gi jomokoyie wach Nyasaye. To lemone papa lemo mar ariyo. Ma ji te, jo Katolik te, bilion 1.5 nolamo ne papa ni mondo Nyasaye otaye, omed tayo eklesia. To Nyasaye riakone kende heche oluongo papa. Mano en midhiero mar mor kabisa. Ni kwase lemo ne papa to dhi okawe. Koro mara okena ina rapar lakini en kwayo ne oganda maneno Ramogi. Ibedni jakopere, okin jakopere. Ka papa osenyisowa weche mabeyo ma sister wacho kata Pascal Norbert dak yo maber, muolo, bolruok, kendo hero jowadu. Mano kine ka ena jatend kanisa. Mano ng'ama ne nigi wuoth, kendo wuotho kodwa malong'o. Koro wambe wakao mae, mana kok en kata rapar kende, lakini en jiwruok ne waduto ni mabe ngima ma wambe wanyalo dak. Kamano. Agoni erokamano ahinya, paro chieng'